Mokwongo adwa duoko jatelo. Ing'eni ka itiyo matek, kaka sani itiyo matek. Itiyo matek ne ng'a? Itiyo matek ne nyithindi. Ka in nisomo matek, ithagori, idhi loso pesa, igero some apartments, some businesses here and there. Itimo kamano mondo nyithindi thagruok gi kik chal gi mari. Dong kamano. Nyithindi koro gima thago wigi ni pok gichoko rent, kia ng'ato kochulo rent. Ok onego bed ni nyithindi bende ni kane liel gi tach nyangile, to gimbe koro giliel gi tach nyangile. Then you are not being a good parent. Donge. Gima temo wacha niya, jogi osiko mana ka usono ni wan wagore ne piny, wan watimo ang'o. We are another generation. We want a good life. Wadwa ngima maber. Gik mane wasome school matimore pinje maoko mwaneno. Ing'eni chon ne onge visibility kaka piny masani. Gima timore Amerika, gima timore Turkey, gima timore Dubai maonge kata resources achiel. Waneno gik wan gi potential mar timo maber malo pinje mang'eny mosesudo mbele. Koro konego bed ni ng'ato sikono mana neno kia notwe jela, kia notim ginade. We don't care about those things. We don't want. Kwani ni dwaro ni wambende otwe wa jela, oterwa mwa Kenya, owirwa we nyayo koka. Mago gik oksel ne generation, mano namba chia. Mara ariyo, kaki nani wacho ni party onego tine jopi. Kane ODM achiel ne, ma ose champion for democracy. ODM, without fear of controversy, jakom achiel ne gi jok moko knen kende, gi ji mang'eny, kae ne modong kaka surviving leader mar fighting for development and democracy and the freedom ma wan godo sani. Nitie jok mang'eny mane gi fight go, but nikech ing'eni katelo ba ionge pesa mang'eny, power nini, titi tho gini. Koigi Wamwere gini sani ok nyaka ta chung. Koigi Wamwere is younger than jakom. To mage jok mane gi chako godo fight for freedom space ma wan go sani ni, which we appreciate a lot. Kendo wan kano donge school role model wane gin joma ne fight for second liberation. Iwinjo? Sani kuma wachope ni Cleophas. Gima jo piny dwaro en dongruok. Democracy wan go. Wan gi freedom. Chon, ineno gima wan go de station. Neno kwa nyal wuoyo kadide kapok noselor ka. Mago gik ma jakom gi nosegolo. Sani nyalo dhi hotel tuloso political meeting. Sani Sifuna gini nyalo wuok oko to wuoyo against a sitting government. Mago freedom, mago gik ma jakom gi nosefight ne democracy. Adwa nyiso jotelo man kagi maonge fear of contradiction. Dhano ken machine. An kenda ma believe, akia ka imbe believe, jakom osetieko part ne. Sani onengo koro onacha another generation. Mandela nobede jela 26 years. Onge ng'ama role model e piny ni malo Mandela. Jakom role model to konya chope wuoche Mandela. Mandela kano donje power, no yiere unanimously first time. Ochako yiere unanimously second time. To wacho ni and kaka Mandela, I feel this country now needs young people to take it forward. One great leader manoweyo, telo mondo wene jok matindo koro riemb gini. Kidhi offices gite Cleophas, apart from a few remnants mar jodong, jomatinde mariembo things. Emo mineno ka Gen Zs gi nyalo golo information tenekech gine magin junior officers offices go. Anything that is now being driven ma champion maber kid kumomi gi nafas kaka wawachi ni content creation. Ineno ka gi excel kendo gi become millionaires e field no. Kumolor no space ne en mana politics kaya ma jomoko established chiefs omoko kanyo. Ma iyudo ka ng'ato wan joluo siko mana ni jakom jo Kiku jo Kamba Kalonzo Luya sani goni tawe gidwar Mudavadi bad Mudavadi pod kingpin kanyo ng'ane kanyo cha wuok Rigage embo wuok mana kodwa mondo mobilize jogene tribal cocoons gi ema miyo kanti ok grow. Onengo wachak think kaka Kenyans. To joma nyalo champion gini kaka jo Kenya gini young generation. Nikech young generation kwa chako kwano sani no kao statistics iboido ka wan okwanyuomore kata kikabila kikia ngogo waonge those tribal things mondo country otimango ogro
gima dwarore sani population omedore. 800,000 people live at learning institutions every year. Only 50,000% end up in job employment. Emime yudo ka nyithindo mang'eny ni onge tije. Omiyo gidhi e street, githo e street, giwacho niya, ma e tich ma wan go, onge tich machielo ma wan go. Koro sani gimonego ji owuo en yawo space mar development mondo ji oyud facilities manyalo change lives mag ji. Wan gi a big potential e department te. Obed agribusiness wan gi potential ma impossible. Obed mining wan gi potential ma impossible. Road, ndara maluwo Maimayo manogerne one colonial car. Ma iluwo kachacha to imako mana chunyi ni. To Chinese nyalo loso 6 super highways mang'ado i Rift Valley tir kaloso ndarano. Pesa minyalo timgo gigo nitie. Wane kaka jatelo nowacho mibadhi mantie Kenya ka sani en billions. Wadhi wuoye wacho wach SHA. Kidhi e e-citizen 11 billion. Kidhi kure ikawo mana billions, okawo pesa mathin. Ang'o momiyo sirikal kata giwacho ni ero ni wan waonge experience kiang'o. Ang'o momiyo sirikal man gi Ministry of Education kawo pesa miyo women rep ni kia pogo bursary. Millions miyo kia MP pogo bursary. Governor pogo bursary. Why can't this money be put in education ministry mondo gi provide proper quality education to the people? Nitie critical things masani Kenya nyaka penji as a nation, not as a tribal cocoon. Iwinjo? Koro party onengo sani oneni gima dwarore Kenya ka en dongruok maduong' mayawo wang'. Wawuoye closed, ingeni leaders wagi gimomiyo ok gifeel ga gima ji feel. Leaders, system mar Kenya ka pamper leaders. Health system momigi opogore gi health system ma ji tenigo. Kiwuok ka idhi Kenyatta, ing'iyo osiptandno. Ipenjori ka okele ji mondo tho koso mondo ji ochangi. To mano is the top government hospital. Koro kichaki idhi ing'eyo, koro ichaki scale down idhi mag county, idhi ing'iyo kaka gik moko lil, ichaki ing'iyo ndarawa kaka rach, ing'iyo agricultural system. Kidhi penje machalo kaka China man gi excess population, jogi gimilando kacha en development. King'iyo gima dhi mbele en development. Politics kawo very small center stage. President okonengo wuog ni dhi e county ni dhi launch project. Kacha kodhi timiye experts mag county mosetimo feasibility study tikone ni county ni mae gima wasetimo up to now, to my project ma is linked with the national government, and we are having 1, 2, 3 obstacles mondo access funding mondo donjka. Ok ni odhiya ojeti, odhiya opaya, odhi kia timo gik moko ma peti monengo beni county government timo. Koro yudo ka development wise one piny. To noise gi tugo gi pach jo Kenya to josiasa gi otimang'o o perfect. Koro sani wadwaro a party moloso plan for development. Democracy is already achieved to a very high extent. Koro dongruok ema dwarore mondo jo Kenya party ka party koro bigi gimiluongo ni economic development plan. Manigi plans te, timelines, gi budgets, kaka gidwa konyo jopiny. Mogik, nitie gima jo ODM wacho kata wacho ni ma is a lie. Wach moro mar ni wariwore gi sirikal ni mondo wakel kwe. Apenji ni Cleophas, kara ilo kono joluo ni kik udhi e ndara. Gidhi, kata ok en broad based. To bing'e ni nyaka nyocha joluo we dhi e ndara, ere koko? Jok mwano segore ne piny ni mong'iyo gi dhi e ndara manyalo cause chaos gin joluo. Ka giling to onge. Kanyocha mago dhoge manyo Amerika ni, ng'an manoromo ne airport. En onge gima political democracy power en ang'o. Joluo mong'e gino. De jakoma Amerika ni en mani romo ne. De en gima lich mapogna. To jogi kia anything. Jakom ne nyalo kona ji ni okay. Magi ing'eni nyithindo gi ne riek sana. Kane gidhi e ndara ne gindiko gik mane gidwaro mondo sirikal otim ang'o? Otim. Gigo jakom ne nyalo wuoyo gi Ruto koka en e sirikal. Kwe mar kelo piny ni jakom ne nyalo kono joluo no kwa dhi e ndara wa solve 1, 2, 3, 4. Noko nengo riwre gi gimotop. Mokethore ma onge kata kuma giwiye gi tiende kumochimo. Onge. Ena koko gi mila gi gik manono makata nyithindo timo mockery of a government, a whole government, kia gi launch ang'o, kia gitimo ang'o.
Joluo marieko konego donje sirkal ai. Cleophas, adwa wacho gimoro niya. Osekalo dakika 2. Ni sama